Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man walahu amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawinjo mar Radio Shifa. Odiechieng' ma kawuono ni wakawo odiechieng' makende mondo mi wayang kendo mi wago ane kogno gigo matimore e dend dhano seche ma Nyasaye osekawo chunye kata seche ma oseng'ielo orengo. Gik matimore e dendi bang' tho. Onge yo mora mora kata gima inyalo timo mondo kik irad gi tho kata mondo mi kik itho. Waduto wabiro rado gi tho kendo wabiro tho. Omiyo onego wapuonjre ni en ang'ono matimore bang' ka chunyi ochot kata bang' tho. Ka wachako to wachako ni sekunde matin nono bang' tho nitie gima chalo kod shot mar stima mawuok ei obwongo mari. Bang' ka osewuok to obwongo we tiyo, tiende ni obwongo chung kendo amano e kaka koro oling'. Liet mar dendi chako dok piny kalure gi ot moketie kata ot ma intiere. Dakika matin bang' tho. Dakika matin bang' tho, cells mag dendi chako tho kalure kod kaka gikoso kata ok giyud muya, yani oxygen gi dho wagunda. Ndalo duto cells mag del omakore kamoro achiel kanyakla, to ka githo to giwere, to kalure gi ma dendi chako top mos mos. Seche matin bang' tho. Seche matin bang' tho, dendi jiwore kata bedo matek kalure kod calcium manie del. Bang' dakika matin, ringre were kasto lach kata oko maduonge matin chako wuok mos mos. Ma timore bang' seche 36 bang' tho. Ndalo matin bang' tho. Ndalo matin bang' tho, dendi chako golo tik marach ahinya kata dendi chako ng'we kata dum. Ma lure kod chemical manie dendi. Wige matin bang' tho. Wige matin bang' tho, kute chako chamo ringreni. Nonro wacho ni kutegi nyalo chamo dendi kata ringreni kuom atamalo 60 kuom wik achiel. Wige matin bang' tho, kute chako chamo ringreni, to nonro wacho ni kutegi nyalo chamo dendi kata ringreni. Yie wiyi biro chako chot kendgi, kaeto dendi dhi loko kite mokwongo ibiro bedo gi rangi ma purple. Bang'e to dendi dhi lokore to bedo marateng' tititi kamaka e sama bakteria dhi nyime ka chamo ringreni. Dwe achiel bang' tho. Dwe achiel bang' tho, lekeni kaachiel kod kokeni mukore kata wuok. Tishu duto manie iyi lokore kendo bedo pi. Dendi kuot kaeto barore. Gima dong' e dendi en mana chokeni kende gi dho wagunda idendo ni skeleton. Mano e dhano. Dag maber e pinyni. Dag king'e ni wan mana welo, to ka wabuore abuora wabodok malo ir opong'o were nyaka laga. Bed ka ing'eyo ni nitie odiechieng' ma ok nibedie, to gima biro dong' kende en mana chokeni kata skeleton magi. Mado bong'o were nyaka laga, riti to rita nyaka odiechieng' machielo. Allah jala jalaluhu otelni nyaka wachak warad kae ka iwinjo
Radio Shifa pend puonj kod dongruok kanyakla. Ma Radio Shifa pend puonj kod dongruok kanyakla.